Ntiere kinde ma samoro ka wantiere pap koch chato inyiso wani ensure kata ng'e ineno ni kinde duto intiere but obila. Kendo kuom thuolo malach osepar ni but obila ema in e safe ma samoro gimoro ok nya timore nie, kendo inyisi pile ni temi dong bed machiegni gobila sama tulo omuoch. To lo waseneno ka moko obila bende osenyaka ahinyo jofwambo. Obila goya goya jafwambo kama kendo moko nyisi ni kik imanya gi pichano to sechego mane gima okeli kanyo. Ere ting' mobila ni godo mane ne gin bende gineno ni gin bende gikonyo rito tich kata rato mar jofwambo? Ineno obila e training mar obila kaka sani training temo loso gi mondo ging'e gik machalo kaka human rights gi chon yanda ok timre to training mar obila over the years nikech obila gi ogol gi from the colonial system nen mar rodho ji. Obila no migi thuolo ma e pachgi en ni ng'ama chielo cha en adui obed kata mana jafwambo no. To chon ahinya yande be obila noluoro jofwambo, kinde moko chon ne giluoro jofwambo, to sani koro pogore. Koro sama watieko ginene wawacho ni magi to satende te, joma gore kod polis gin satende te, to polis satan maber ber nikech samoro tiyo gang'owa gi chik. Lakini kato bo nyalo dwaro rito tije. Onyalo dwaro rito tije nikech nitiere ng'at motimore nade. Ginen chik nyalo luwe. To ok nikech ng'e ni ya polis be nyalo bagi kidi. Koro ok onego bed ni marori gi polis ahinya sama itimo tijno. Ok onego itim kamano. Ibedo kor polis to kocha be koma ji gore cha be ok timri nade. To ahinya ok onego chal gi mineno ni ya joma gore kod kata polis kata gen gi polis ok onego neni ka gima koro un gi polis ahinya. To ka piny rach kabisa to joma onego bed bathgi en polis koni. To kik ibed kod polis e yo ma ichalo gima ibe itimori nade in achiel kodgi. Nikech gibende joka timo gi nade lengo gi kata mna gi katunja kata gima chalo kamano. To ahinya sama dhao nitie e kind joma dhao ahinya nyaka polis engage jomoko to un e kinde ka bedie diere to chal gimi dokor ka polis ka to kik imarri kodgi ahinya. To kae sama polis bende kata engage joka nikech sani koro giger. Nikech ka polis ogoyo ng'ato kata gi bunde kata ng'o to joma chalo kata kaka migawo machalo mar IPOA be koro menyo gi. Koro kimenyo kata mna baj mare kata imenyo ginene ng'ano te tidwa nyaka wameny gi amenya timenyo gi rieko. Ok dhia direct. To kendo nyaka koro wageng'ne ineno jofwambo gi keyo hero mino wach nyaka gi polise to gi josiasa mamoko. Wan wasebede situations miyudo ni ya kata ka ji gom nombolo kama kata ka polis temo geng'o ji to polis wani auru kanyo nikech polis gi security organs te kapo ni osechiwo command ni wuogi kata ina ja ndiko no to wuogi nikech en gi chik to kok iwuok tigeng'o ne tich to biro timi nade iwinjo. To kimarori kode nyaka kata kapo ni mino kode wach ahinya to nikech waseneno kuonde moko ma kata jofwambo gi keyo wacho ni dongi ng'e na jafwambo gi keyo mogol baji ni wacho to kine kata od fwambo gi keyo ni in ok ine ka gine ok inena ga kata TV kata kaka koro in kama an lidio keyo ok inena ga iwinjo. Koro nyakwa kwa jofwambo gi keyo ni e kuonde machalo kama odwaro muolo odwaro mbola itimo tiji joma moko be timo ang'owa tijgi ok in gi more right dan ng'ama chielo chako katimo tije. Kaka mobila nitie kata any security agencies nitie bed kod gi machiegni. In fact wajiwo jofwambo gi keyo ni ya losi osiep samoro nikech jogi manyalo goli e chuodho ka piny otimore nade. Ok ni bed kod gi osiep ahinya matami timo tiji iloso kod gi osiep to mar a level ma professional go kod gi mbaka go kod gi mbaka. E training mwachiwo mar kuonde malich ahinya kaka Afghanistan, Yemen giri to inyalo nyisi kata ni kapo ni itimo ripode kuonde machalo kamano
idwa kata ni ya nikech ing'e ni jo army kata ng'ogiri ginya keto road block kamoro kanyo moro gisebedo kata ndalo 2-3 moko nigi riyo mar ndawa ting' ndawa kichope road block nyer kod wach jaduong' kawie ma imiye pakti moro kanyero omor kodi mo oyawni mna gate in kala to kichopo kucho to piny gine onyalo rescue wan gi examples mang'eny kata Afghanistan kata mna piny ng'anene Iraq examples mwatiyogo koka training in war torn zones nitiere kuonde mawacho ni ya nyaka los kod josip kata mna polise wage an kinde mancha violence owuok e Kenya ka 2007 na chung' ne Migori jo Migori ong'eyo nochopo kama kata polis kata pi ok nyal yudo ji otamogi kata pi an nadhi aduong'o dho nikech ji ong'eya Migori aduong'o dho tawacho ni ma Janak miya pi kanyo katon jo Migori ne joma be kendo gena nyaka kawuono miya soda kore ko an nikech odong' ketgi e bank oketgi kacha kech negogi kode ka luongogi nwaloso park moro kanyo luongo ni Posta Park nyochaka jogo gole yien mantie to gibiro kanyo ng'ato kwanyo soda ng'ato kwanyang'o riyo nego gi pok odwaro yudi iwinjo gin dhano koro sama gitiyo no ibedewogi iwinjo koro miyo wajiwo jofwambo sama uta kata gi polis magine kamano ka inie gi backpack mari moro kata pigi 2 miya achiel samoro no nindo mna kanyo ka in kata gi gine ni moro kata kapo ni in gada gi biskut ni moro miye wuo kode mamuol nikech gin gi stress iwinjo stress ne momino ka koro komulo maginde cha to oweya kamae koro en gima luongo ni interpersonal relationships en gima very important kendo human feeling iwinjo en gima duong' kabisa kata piny tek machalo nade koro kata jafwambo kata ina polis mna kata kaka polis bwajiwo ni jofwambo girito nikech chik dwaro kamano to konego girodhgi kata gitim giyo kata jo serikal duto to kata mna joma koro joma ng'anyo kata joma nyogore kamano wakwayogi ni nyaka giritie jofwambo gi keyo nikech jogi ema biro nyiso sani koro gidwa ng'e ni ji nohinyore adi or geche oketho adi ka jofwambo onge kanyo dang' ji ng'e nade ok jing'e to kaeto jomoko bende kaka sani gi weche mag social media ka jofwambo moko tiegi to jomoko koro kela mna pichni moa pinje mamoko to kuoro kanyo mar mislead ji